Gisani wadonje pautuke kumatuke mokelo kanyakla ute twech mapacho kae dhi nyime e pautuke ma William Olentimama mantiere kaunti Manarok. Tuke go geto mar kelo kanyakla jong'wech moyier mabiro chung'ne hoho mar okak e tuke mag Kenya mangima. Tuke go onywako ng'wech kachiel koda volleyball e kun tuke mamoko kuma jong'wech mawuok e ute twech 39 duto nochopo. Komanda mar Rift Valley GK Prison Agri Onyango emobedo wendo modhial e tuke go. And for prisons to select their team, we start from the grassroots. Rift Valley system megawa mara tatu, Central, South na North Rift. Wanachagua timu yao, alafu tunakuja hasa kama leo tunakuja kuchagua hasa timu ya Rift Valley. Unajua kama hapa sasa hata tuko na wengine unaitwa tu guest runners. Wale tu wamesikia kuna mchezo hapo na wangetaka pia kupima nguvu yao. Mago bende mwanyalo ikoni e odiochieng' kata e weche manyien. Mago magang'ich welo sa achiel sani kamano Nyaken Wandera kuom ote mari wacho ni ntiere Funyula kagisani tineno ka ntiere Migori, Vincent Kajomo, Rose Jasochieng, Josephine Opala, Hilmax Makondie kachiel koda Maurice Opo gi Christine Tina e kinda yawa mamoko mabendo yudo thuolo mar